It was wasegombo dongruok kaka wan joluo wasegombo dongruok malit me woro makadang bir ni ute mag Lumumba go are 90% done to odwa no bi to kare bi to samo launch mo bit final launch ko ene shida ni okocha ko duogo launch kendo ma kopo no timo no chako duogo to ko en mo lose kende debe ni kanya kama telo ma pachoka yude weche gi mopogore nikech kana paya mabor wachi makombewa nyaka Maseno malo kae kilomita 40 oyawo ma Maseno kanya karata wachi kuom ranyisi ochopo rata ochopo kata kilomita 20 kowuok Maseno town kanyo e thuolo no duto kochako en gi thuolo machielo mar duogo yawo mawuok rata kochomo kombewa ok tim kamano nikech contractor miyo gine achiel you nego beda component mad bigger project kwa kay ni kata Western Kenya Development Consolidation moro medwa tin te wacho ne part of project and Losondara, part of project and Wounded Trauma Center, part of project and kaka which maga housing ka koro keti metimega in installment kwa yudo ka component mar yo urumo koro launch okay launch yo nikech ngene chulega gi development agency achiel kaen kura okay wacho ne kura launching of kiani Omabei Rongo Road ka yono no nego chop yono no nego chop kisi oktim kamano fine ene no seche moko ker dwa bire mondo miembo embe ne ge something like this is happening e Luo Nyanza e sama wantiere ni koro ingeni chuno no do launch ahead of time koro the element mar politics bok dagi gole oko nikech ingeni wach be simple okay room complete terminal mondo launch man make sense koro gimotimo chiel nikech kisa no ne kalore ka jino chopo serikal na wacho ni kaka ne mondo kata dugo kogo ka ok wane platform no bro dugo wacho ni ke asabedo kode pinye platform moko en gi lo akig momiyo ne en gi lo mag Luo Nyanza I don't know why ok pok ang'eyo ga ever since yudo ka gik matimore ka Luo en gik machuoyega mano maybe oero ingene nyalo bedo ngama owacho ne kana jaoda no sali to bawe mamono duogi mano ne ja nyawo ne tie jok moero koro yudo ka en gi specific interest moko mang'eny Luo Nyanza kata mo be yodi duoge ute mi winji wacho kaka ne no satimcha se jorumbi ni onyalo akuro mo chako kal omose jo Omabei politics okwaguloko the only thing mo wan wacho ni ya gimo bedo launch kako bedo launch no obed in schedule to time according to kako na time kosa timante ko ngeno kato duogo manda kendo mid launch micro mid launch mano wango oge shida lakini time according to contract kikocha kwa launch pap kati weyo kaka mano time kaji man ko kwacha wacho kabonyo ero kamano Wycliffe Nyafuanga Easter kapo kaka